mar STEM, kit somo mano mar CBC, wantiere kod career pathways, mana dek, wantiere kod STEM, wantiere kod arts and sport, kachiel kod social sciences. Jopuonjre winjo bed ni bedo kod, wanyalo wacho ni subject combination, winjo bed ni bedo nade. To wang'e ni subject combination, akia ni subject combination ema lead to yiero school kositime yo machalo nade e CBC ka. Erokamano kendo. Chakre wuok tich. Gima ibiro timo, gima nyaka wang'e ni yiero subject combination ka, namba achiel, wabiro timo gimiluongo ni interest mar nyathi. Iwinjo kanyo? Koro interest mar nyathini emochako, emobiro kuongo go. But kwa duogo chien matin, wadhi chako gi personality, kwa personality, to wabiro interest mar nyathi, kwa sedo interest mar nyathi, to wabiro rango skills, kwa se rango skills, tayo wabiro the values. Koro chakno personality kanyo. Personality kanyo ng'iyango mwalimu. Koro personality, ing'e gima timre jokanyana minwango ni nyithindo madhi yiero subject selection gi. Wachako gi achaka ni in what is your career? To waweyo interest mabiro personality. What is your career? Matende ni penje no gombo bedo ang'o ko obedo ng'ama duong'. Kapok abiro i career, tabiro kore interest kamon. Onego beno wachako i career ka interest ma nyathi. To gini onego beno gini is intrinsic ma nyathi wuon. Emonego beno wacho no adwaro an gima gombo ga area of interest mara en ga ma kod ma endo. Iwinjo? Koro kwa chako kanyo endo, antiere model mo kai manene makata jo ministry be gine temo mondo watigo kabisa iluongo no RIASEC model ma nyiso wacho ochung' no realistic, I ochung' no investigative, alafu A ochung' no artistic, S ochung' no social, E ochung' no enterprising, alafu C en conventional. Koro ibro no ukai mondo beno wachake mondi ke kwa biro i career. Wacho no beno kaka the first R. Let me pick the first R. Ma wacho no realistic. Nyathi aina ni en nyathi machal nade. Ibro yudo ka nyathi aina ni en nyathi ma o enjoy ibro ko hero gik moko mitimo gi lwedo. Utimo gik motio ni kata gik motimo gi lwedo gi ohero kabisa. Koro magi mido ka mabro yuwa ka jima bro wuok ka gin kaka ji engineers, mechanics dhi wuok ka endo. To gima nyaka ing'ego with this model ni seche duto te iboga kawe adek. Koro yudo onge nyathi manyalo kawe classic kata en realistic kende. Ibro nyongo en realistic to en kata at the same time en go investigative, alafu at the same time yudo ken conventional. Winjo. Koro magi endo kaka this model. Koko kete ni koro yudo ko nyithindo gi kwase somo gi gini wuok nade. Nitie gimono go beni luongo ni psychometric test ama aptitude test. Mono go beni timo ne nyithindo gi. To skunde waduto timo kata mag piny luo kacha. O psychometric test en gima manyalo en gima timatima no chinwa inyalo kata nwange gine ma yo mbui ka. To itimatima igolo kata penjo kata na bich kende. Imiyo nyathi ka nyathi class. To gichanti en penjo kacha to nyathi duoko. Kose duoko to japuonj kao to rango. Kose rango to kaka nyathi ni oduoko penjo gi. Mae donjo ga ka. Koro kose donjo ka kore ko luonge. Ti ipenjo areas of interest adek. To bro wacho ni adek go endo. Kose wacho ni adek to ai wacho mane mi hero mo kabisa. To wachina na hero ma. Koro kiwuok kanyo udhi career. Koro nyalo wacho an ka ahero ndiko to ahero somo. Mano watera law. Iwinjo. Koro ko kaja ni koro wadhi jago career lawyer. Iwinjo kanyo. Koro kichopo sera ngono kiteri lawyer ka kisebedo udhi timo law. Koro kwa biro ni pathways. Tirangon koro bas pathway man madwa donjo kode kae. Wadonjo mana kode social sciences. Iwinjo kanyo. The same kod ng'at mabe ohero gik moko mineno mitimo hands on agino go endo ma just time. Koro mago bende itimo gi duto te to lakini be gima nyaka ing'e
Nitiere subject combinations moko mibiro yudo ka okawo ja social sciences nitie kanyo, STEM yudo ka subject moma STEM be nie kanyo. Koro kodonjo hamano tibiro nwang'o ka career pathways mage biro dhi medre or gidhi bedo madongo. Yes. To koro nitiere subject